Wane dwe manyien dwe mar auchiel chenro en Osemoke kendo liel ano mondi makoyo MC Jakakamega Spandita safu goto. Koro MC Jakakamega Spandita goto nyiso. I'm not happy. You are not happy because of why? Your Homa Bay. What is wrong with the count of choice? No, they want to function at here. One state function. Iwinjo? Is it gazetted as one state function? Of course. The 5th? Whether gazetted or not, gimangeyo niya clearance to not him. Makmanani IBC a man of the year Baba. Iwinjo? Okay. Yes. The Independent Electoral and Boundaries Commission. Hey. Presented itself to Baba to clear to Baba hey. the 5th to confirm. Yes. And escort him to be the 5th president of the Republic of Kenya on the 5th day of June. Yes. To be the 5th president, contesting for the 5th time on the Pentecost day. Awacho kusoka wacho. He said Ogegirwani. Happy Pentecostal day. Yes. Congratulations, Baba na Mama. Hey, one more. Yes. Yo Kristo. Tich jote sula mara chiel. Yes, wachoni? Matinda buru. Muma wachonia. Muma wachonango. Hey. Wana mi loch. Loch nelor. Yes. Kokale. Ero male. Kelo no biro na jo Samaria. Mano prophet Egweng ma Judea. Prophet yo. Mara and Rastaman. But we are happy. We are happy. Yes. The Luo nation is happy. Kenya is happy. God is happy. Everybody is happy. Obama is happy. Amomudo. Hey. Amokurudo. Angengamok happy. Ngamok happy. Ngamok happy. Kidero daktari. Why? Bwanadawa. Is happy. No. Ike Bwanadawa. How can that? Inemi sebedo keep poyo Bwanadawa. The next governor has count of choice. What has happened? How can the governor present his papers on the day and time Mababa present papers? No, you blame the IBC. No. One you to go the IBC. No case gini the same day. Monego beni Baba e poor. Kidero do request monogino be postponed. Why? Yeah. That was no weirdly that one function. Kiingi date. Apenji. What was the deal? Yes. Kiingi date. Ginyako. Nyako ni sebe de manaka. Lapdog in dog. Kaka jo kisumo lapdog in dong ne sabina. Yeah. I was na cheku. Omera. Kaito chiki. Yes. It's a postponed day. Inyalungi sene. Anagi emergency more. Emergency man. Warom kondele. Ekakoba. Omiyo. Niti jokas moko ma ilongo ni jo independent presidential aspirants. In fact, maka jokas oyo. Kiwuoyo korka jokas. Yes. Adima no sariambi modok pacho. Itiyo gi ID mar ngamamiyo. Suali. Hey. Nitiere moro mawuok masa mar piny Kanyaka. Yes. Onyiso no dogo dhi otimo ang'o. Opadiria. Okwongo dhi ochung' kata mana MCA mok nyal yiere. Nitiere machielo. Obiro gi fake certificates. Yes, bandia. Wang'eyi. Aya. Moro be nohedhore. Yes. Iluongo ni Mwangi Wairia. Governor ma county ma Murang'a. Wacho ni odhi Odhi okawo nyaka Kiful. Noloro godo gate mar IBC. Gigi nwasetimo chon. Sinema gi. Sinema gi. Governor. I riethruok. Yes. Ma nok timre. Gini wamena joma serious. Samor ni Wajakoya was clear. Professor Wajakoya the 5th. Yes. Yeah man. Yeah man. Matter the yaps. One give the 5th man Raila. One give the 5th. One give the 5th. The 5th manonga. Kusamanyo podu nyorocha. Man Arab. Okay. Cast one give the yaps. The yaps. Amor code. Yes. Amor code. Ingeni kwa about presidential candidates. Maningeni kuro kulungi ni aspirants. Presidential candidate automatically the year 2022. Automatically they qualify now to be candidates or in aspirants. Raila Oken aspirant. Correct. He's a candidate. Yes. Matter. It's not a candidate. He's the 5th. Waiting to be announced. Apenji. Aparoni announcement. Why are you doubting? Announcement emadi biro ne Raila. Iwijo. No kodini no. Luo is a lifestyle. Announcement emadi biro. Dini koro dwanga. Announcement emala. This time mudo ngalo no dekete. Presidential announcement emala Raila. Swearing in emala Raila. Raila. Iwijo. Osemoke. Kenoliel Anomoni makoyo. MC Jakakamega Spandita safu goto. Koro wuoda bandu. Nitiere Wadgi Evans.
owadgi Evans Odhiambo. Yes. Jalendo. Ilongo ni migosi Joshua Ongoma. Joshua Ongoma ni chonen MCA. 2013. Kamagambo Ward. 2013. Mane turgi osiep na ma pastor ngenda madele. Mano kono. Rest in peace. Ingeni samoro bende gimo wacho ni bedo gi mor kata elo mokalo tongni. Nyalo miyo kisungu rwenyi. Jamwane kata moshi miwani. Yes. No puodho nyobi chung e komo nogo mabende no yombe mokalo chien. Koro ketne kamera. Yes. Moshimiwa. Address the media. Address the nation. Oward Gima Evans to Kizungu pango maler. Pango. Iwinjo. Koro otuona mo. Parno kano wacho. The IBC is a free and fair election. The way they are conducting the elections, I'm very happy with today. What I want today I'm in the race. What is Kamagambo as an independent? There are so many people say that I'm not in the race. Some people argue that I'm support another candidate, Mr. Nyawade. But today I want to confirm myself that I am in the race and I will seek vote like others. What I want to do to preach peace. All my election, I want everybody to campaign in everywhere with a respect manner, because we don't want some abuse people. Myself, I am a humble man. The women, I know my women likes me, and the percentage how women likes me is 95%. Some men and young peoples are those people, they are after handout. But handout, my pocket is empty. I can't give them everything. Electorate is running up and down following with me. They say I don't know English, but English will come at a later time. But I thank the IBC for electing me. Yes. IBC no sayaro. Yes. IBC Yeah, I want to blame the media. Why? The media should give room Monongato express himself, Gidoluo, Katagi Kiswahili. Yokora penji. Kaya na moedore. Yes. Mheshimiwa Gabo, odo address the nation. Not even Joyce Kanyamkabo, Joyce Kamagambo. Tukoro, Kisungo lokore. Mheshimiwa no ka Kizungu mogorego pinyelo. Omako gamen. Yes. Apenji. Kama na jo nini jo luo Nyanza MCs makaluo katitile se Kisumu. Jo kago Kisungu moba. Iwinjo, tani wan gigi young tax ojende mayang Philip Pandegiri. In fact, express themselves in English. In English. Ange mheshimiwa tiel mabe improve English. Manonga. Kiwata ni mheshimiwa Seth Adunya. Anpoka kato mora. Anikato kilo lungu. No. Mheshimiwa Seth Adui as really Adui packaging. Iwinjo, packaging mara Adui. In fact, Nyang, the crocodile. 5 more. You want to need crocodile 5 more. Standing on your articulate issues. Although, one my manga head of state commendation. Yes. The most improved MCA in Lingo. Yes. Omio, Caliber mar leaders mo yero. Language is not an issue. Kalokuni, kitocha la monego benwa yero. Yes. Pogruok ekind Mheshimiwa Joshua Ongoma. Gi Senator Malala Dango. Malala to very good. In fact, Ongoma ber. Certificate marka ICP manoyodo mara. Genuine. Kendo moro bo. Yes. He's proud. Okchal Senator Malala. Mokia kata manana yiga manobie United States International University. Mano korego ola ba. Mokia kata manana yiga mano graduate. Nyingeto ni mamor ni nyingeto ero na ni graduation. But I think Malala was a joker. A joker now. Instead of going to USIU, one give nini eluongo nango Masinda Muliro. Sigalagala Technical Institute. Kweli, just do a short course. Kaya tomato ni uonge ni no Kongo tere Moi University. Ni kaya to ni no biti moloto watu nyan lo kadwa. Odwaro atu no dwara ngo. Gir babu cha ilongo nango. Actual science. Yes. Okay. Aya Sakaja Johnson Sakaja Kosgei. Nairobi Senate governor. Gigimoka nye. Yes. Gima no golcha. No gole gi Nairobi University. Hiye ko so majato jomoke mano loso gi. No. Iwi injo. Show me your friends. Ilongo ni ingeni one gi academic dwarfs. Academic dwarfs. Ngamusoma mbunge mayego no soma en Babu Owino. Muhesh.
En gi degrees adi? Ala, masters, First class honors, PhD, actual science. Bachelor of Laws, yes, second class upper. Machielo? Masters in bache ndego tongen. Bache ndego goro kwa watu. Okay. Somo ber. Yes. Kata kamano, samoro ni chire gimomiyo wacho ni inyalo dhi sikul to kibed jatelo maber. Paka nyama na ero godo namesake na Richard Kalembe Dele. Yes. Noko di school, nen mana para lego. Leadership oken somo. Amor gi wacho no. Yes, but iwinjo wacho ni leadership oken somo. Yes, kizungu moko benya kilan ka oyo. Wewe kisumbwa ka. No. Kisomo todo monde. Sani wan kisungu bomo kabisa. Iwinjo, look at the lineup. Professor Peter Nyang' Nyong'o, Professor Ojienda Tom, Dr. Oron. Iwinjo. Women rep nyaka mami beni karo ni masters gidigi. To dum ndi. Keno tato ndi. Dumber iwinjo to kwa the ground. Iwinjo no. Manye ground opogore. Oyo kidhi international conference. Nyoto wangia free cities. Idwa wacho ni can anyone of Musongos you must articulate issues. Iwinjo. These are sanikoro wakela investors. Sanikoro abe kitungu investors biro kacha glory. Wazungu wasanichia. Kosoje mabiro limbe to. No, na ngisi nyoro, nyocha ni bwana sana na se yudo. Look at my skin tone. Ise yuda ho. Nyaburundi. What maber. Ibe mete. Osemoke. Kendoliel. Anomoni makoyo. MC Kakamega Spandita safu goto visa. Woda bandu. Sani wa uso lwedo. Wang'eyo ni ohala nitiere mitimo mang'eny kamora mora samora mora. Yes, agribusiness mar Homa. Onyalo bedo agribusiness mar Homa Bay mano mago jopiny. Kanyo to achila uso notimoro mara. Nipe nikupe. Late by a lot. Okwaburo kuona ng'woni wiwoto bende wingo lakini okuona ng'woni. 2013. Ai, to tindo lal kanye. Mo hype nwa. Ukelo nwa jo media, Wago Kisumo. Nases ng'anyo. Nyoro ka. Kubo linga. Nases ng'anyo. Jumbe adek. Laksecho ng'anyo. Jumbe Yes. Adek. Jo tich sebe koro ng'anyo. Jumbe adek. Mano Homa Bay County. Mano Homa Bay chwa. Bede ni en Kisumo dok kwa yueyo. Wimongigi nyaka wache. Iwinjo? No. Kwa uwe kor ka Homa Bay. Media. Where wake Kisumo. The role of media. Bede ni Kisumo maji ng'anyo. Professor Tiyo structure in place. Professor Tiyo. Ini campaign ngati. Usebi breakfast. Osemi allowance. Usebi lo chai. Otiyango. Professor Tiyo ba. Otiyango. Health infrastructure. Nyocho miyo nini jopuonje mag ECDE. Permanent and pensionable terms bwana. Ondiki bwana oyo. Maya miluongo ne No, koyo jogo. Tani koro jaoda chikori. No, wadhi Homa Bay. Arawa. Kama Homa Bay. Arawa. Jaod ma Homa Bay. Sani jaod japuonj mas ECDE. Sani the den gileny. Sani nyalo dhi e bank mokaw loan. Which is their right. Yes. Koro konego be nyimere ko. Wanginia and their right kendo mano tich piny wacho. Mano nego be negitimo 5 years ago. We are looking at Amo mi otire mana ko mana dweche do ko yero. Koro kura. It is good iwinjo. Omigi barua sani gin permanent and pensionable. Ibenge pensionable. No, obenge pensionable. Waiye kendo be. Ole to Homa Bay Timing is wrong. Koro timing maro. Wadogo Homa Bay. Koro Homa Bay chwa. Gima mora. Ni siasa ma Homa Bay. Awinyo ni nitie joma koro buko luongo ni Tapki. Tapki nitie. Kata Kisumo ka wan gi Tapki. Apenjora. Who is Tapki? Joluo war. Okawuondi iwinjo jo opposition. Koro wach Tapki gi EK. Awini nitie EK dawa. Yes. Moro ni genowa emo. Genowa emo. Mane munge. Kano one Kenya Alliance, one Kano Alliance, one Kadibo. Koro. Yes. Nitiere kama mbene siasa samoro bede mamesto bedo mandam kata bedo mabut. Bang' ng'anyo mag lakteche nurses ka achiel kod jotich ma county ma Homa Bay. Yes. Sani koro ka jochung' ma sani laro kom governor achiel iki yiero nie. Iwinyo ka moro wacho an ka kao governor adwaro mondo mi adhi bed na chulo jotich wang' sa. Adhi bed na gero siptendi. Yes. Andika officers mag thieth. Angani mono the current leadership, aspirants current leadership, keto pressure, bedo piny keto pressure nito. Homa Bay ni kende ma jing'anye ma peso biye. And by the way, where is your governor? One at least one no prof your team launch bedo cleared.
Nita seko no jowinjo ka joneno ka. Nitiere pogruok achiel kende kind governor Achilaus gi governor Nyong'o. Obwanga wonya lunga. Dinge pogruok. Dinge pogruok. Machon lal. Achiel kunjo sati. Yes. Ariyo. Kifung. By the way, your governor. Debe ni Obwanga yamade onge. Airborne. Johnny Walker. Sani is around. Bedo cleared. Timorali. Yocho be uywa. Omiyo. Osemoke. Kendoliel. Anomoni makoyo. MC Jekakamega Spandita Safugoto miso. Koro wuoda bandu. Awinjo ni sani uso tos. Awinjo ni sani wala moro lit Zimbabwe ka. Lit lwedo lit tielo. Lit tielo moso e soksini. Million adi. Million adi wa. Adi. Koro sida moro nitiere ka. Yes. Wan gi lit kogno mar tielo mar jakanu. Wan gi lit kogno mar tielo mar jatene. Wan gi lit kogno mar jamuhuroni, mano jobanda. Mafron. Maber toneam. Joge unye ni sani ginge ni chiro ni Zimbabwe. Yes. Ya wedi Zimbabwe. Shida ni chiro reo. Nitira jama kunyal nyeo otiko mar ndege di Zimbabwe. Yes. Nitira bene jama onge passport. Mar di Zimbabwe. Mar di Zimbabwe. To nitira jama hap gi bero yudo passport. Yes. Gin gi ticket gi di Zimbabwe. To gi jokano gi joseme. Shida ni kanya. Jokano nyocho tero modwok gi. Odwok lit kogno ni. Chalo mogo. Iwinjo. Sani nyaka we wuotho kakala. Nyakitang. Apenji. Akalo timango. Akalo rwake gini na. No, ebu imagine weekly for there. Kanyo aonge. Weekly for there amusiepa. Wa hina. Eno siepa. Waswahili. Ilo wori jamatu. Kanya aonge. Kamacho mamuda bado siepa. Ino siepa mkanya nguko maraje TV. Gamonga. Apenji. Ikone lit for there timango. Otimango. Otera Zimbabwe. Iwe ni rejection. Iwe ni barginari. Kose na chiel. Oro kunyal niyo. Wood Kenya, ainya to wood Kenya, wood Fena. Yes, ministry wete gi nyonge market. So Kajulu to the Kajulu nyaera. Mago ni market. Obambo. Oduka ni pesa. Ni loaded. It's okay. Osemoke. Kendoliel. Anomoni makoyo. MC Jekakamega Spandita Safugoto miso. Koro wuoda bando. Nitiere gima luongo ni political tolerance. Yes. Nitiere gima luongo ni being accommodative. Nitiere gima luongo ni public interest. Gimoro notimore Kisumu ka mok ber. Yes. Adwa kinge kidenja dek. Achiel. Function ma ok oluongie. Yes. Kikidhiye. Mar ariyo. Koluongie function ni. To luongi joma samoro gin joma oja asiki ke siasa. Par diriyo. Yes. Mar adek. Liend joro kija Catholic. Kata jalejo. Kiki chiem kanyo. Nitiere gima nyotimore Kirembe. Yes. Governor Ngire Peter Anyang' Nyong'o wuon no Peter. Prof. No bago nyasi. Mar chako yanga campaign mare mar dhi laro kom governor en kaachiel koda Dr. Matthew Owili. Jopinyo sebedo kaka ni Nyong'o Owili. Tano fresh. Beach moro. Yes. Kora beach moro, okay. Jopinyo sebedo ka iwa. Okay. Unu campaign na prof boko kwa wakura. Ero nyo wuok. Bedo clear. Mikae Sabina cheke to nyuroki gini nango moko. No, iwinjo kawa ni giwelo. Nyaka wadimbre mawelo dhi eka wachak yware. Iwinjo. Yes. Nyul luongo Mikae Sabina Chege ma en jaod bura ma county ma Murang'a elomine kaka wendo modhial. Yes, wayao chiro toglo. Uchaku luongo jaod bura ma Kisumu masawa. Ma koro ochalo wuon welo, en wuon dala. No biorwak welo. Kae turobe muka usade muloko bedo seka. Iwinjo governor. Andale kamera. Iwinjo the governor. Hospital Obungo Wich. Governor en marji. Governor en marji te. Iwinjo Raila Amolo Odinga en marji jite. So ko luongi e bura buch matane buch governor His Excellency Professor Peter Anyang' Nyong'o. Ne wan ko luongi e nyasi ng'ato kibikanyo gi tags gi sagari ni biro ketho bura. I am an independent candidate. But he invited me as a friend. And I told him, yes, we are going to come together with our Kisumu Central electorate. We went so peacefully. As usual, people were happy. But unfortunately, the competing interest around Governor Nyong'o
including my competitor, who was given certificate after bungled nominations, together with other characters, funny characters, who work at the county, so that maybe if we call order here, there'll be problems. Then they hired goons. As you can see me standing here, I went in there, a very peaceful man, smartly dressed, officially invited, but then was left in the hands of the goons. You must carry out yourself with decorum. OTT. Watch the Lolwe Tv. That is a movement. Kendo inu siepne. Hey. No, Gimarat nyakawa kwedi bwana. I was there. True story. Sabina Chego bet. Ibiro gimbe sabik. Wabe wange wafuasi. Iwi njo kawa bi function marangata. To nitie point makise chopo. To koro mheshimiwa kalo gi security ne odi bete dias. Ina nani kanya ler no TV. Ina nani kanya. Nini wafuasi magu mheshimiwa uda. Ne du wadonjo nini tegi tenya dias. Magilwaro rails. Angomo miyo nini Otonglo market ne onge nini yaro. Dongo biro. Dongo to market no kendo. No, dongo biro gi nani gi Nigeria no. Nigeria makodela. Iwi njo oyeti ke go yodo mani ni lugo nango. Lugo nango gi. Orengo. Orengo maranga. Orengo maranga. Mungu hospital. Ola. Hospital ne go yidwa. No lalgo. No lal se. Ngama nigi gino. Yo koro gogi. Maga no cho party magini. So hospital bungu wijo tena nge odiam. Onge ngama no. Iwi njo yo. Macha ne function governor. Correct. Yes, just come. In fact, don't go benisa magini timorani. Governor would ne kwedogi kwet mamalo kabisa nugu kukomo kujendegi. Iwijo governor no di. The police were trying to protect Mheshimiwa. By way he's the sitting MP. By way Winji is the sitting MP. Police not to adopt tears to disperse the crowd mondogi because safety mar Mheshimiwa. Should anything have happened to Mheshimiwa do yenyi Mheshimiwa. Omiyo gimo wacho political tolerance to bear. To kukunya cha prof udike to ne budho mano kinyalre optima mano kodhiga e bucho independent omiyo kibiro e buchwa tidi imbori iwinjo goro no kodimbora no mwesh no kodo wi. I was so disappointed. Yeah, in Mheshimiwa I was so disappointed. Mano siepna in fact na kwere ni bwana gini. Yeah. Osemoke Kendoli anamuni makoyo MC Kakamega Spandita safugoto ngiso. Wude bandu kawatiyo ko chieno maroma odi chieng ma kawuono. Gek mokariyo. Yes. Nek masani kuro medre kisubuoka. Nyaka nyitu kelo free cities. No weni nyalo kelo maber. Iwinjo. To koro free cities banga free cities. No. Inego ji no negi nyathi moro cho kajulu. Ochako neg moro butiki neka. Migos. Why do you link insecurity masani gi free cities? Tok nika to ni free cities kelo pesa kare o manacha. Iwinjo gimanyaka wawache ni this an electioneering period. Yude sanin ke yude modenyo. Koro penyo wacho nika. Iwinjo penyo wacho nika. Gimone ko benwa wacho ka. Police makisumo. Yeah, this is an order I'm giving. You are giving an order? Yes, kapo kangiso baba, I have a right bwana. Marigolo order. No, I'm a citizen. So kwayo. Uduaga nuko ya girungu. Sani kendo kikilia libondo kai ni Kisumu kanyanya lo inyori. Because sani jo katongo jikipanga ina inapanga late by a lot. Kama mheshimiwa yule mheshimiwa maja lendo. Odio sani upidu hii. Otherwise nini lero chakolo wa. Omiyo pinya wachina kawaka watu wa mara hito nge majo pen kato bedo ni samoro nitiere kuonde mabende jomoko dake mabende okonyal wacho ni safe ahenya. To uru tongoji kidwa simu. Kikutongi wangato simu. Aduda mia simu. Osiepa mia pesa. Mia bundles. Kapok watieko osiepa moro no penja ni ya. Ndio. Penja wuoda bandu. In kod maro. Yes. Mano nyiso ni mano min jaudi. An gi mere. In gi mere adi. Maro gocho ni ya. Wuoda. Anyuol. Maro nyuol. Maro nyuol. Ben gi maber ka maro gocho ni no nyuol. Kai. Iwinyo maro and somebody ma approach menopause. Apenji. Maro ti mama? Approach menopause. To kapodi apenji. Si yudo maro pod productive. Mano slay maro. Iwi. To kwanya liye. Mere masani. Ya nyakidimbri. Iwinyo. Ja odido do nyathi, maro bedo do nyathi. Ubia liye. Aka ndiaka kanalia, wacha nikatolea mati. Osemoke kendo liye. Kawaruko walungo gini. Dr. Stephen
Kalonzo Musyoka, His Excellency the 6th Sini Aganzo wuoda kamba no wacho ka jo mokalo ni moluor Kalonzo Musyoka kuma bi onge adier koso kadier dongo duogo timore koso kotimore oduogo gima mora luonge ni watermelon luonge ni ng'ama onge chung luonge ni ng'ama wuoyo onyalo wuotho ataro sani go ten sani luonge ni Mr. Kenya is greater than all of us for the sake of all Kenyans gima nyakung'e understand Kalonzo Musyoka tek mogik yede kene ma understand Kalonzo Musyoka 1 and 7 mara rien Musyoka mara deke Kalonzo but mogik nitie gik motimo nitie gik ma Kalonzo timo ma Steven kia gik ma ngatimo Kalonzo to ma Steven ong'eyo Musyoka kia tere gigi te ma ok ng'eyo gi Steven Kalonzo Musyoka to ng'egi te owacho ni 2027 kikupar ni en mene debe ang baba tika 2027 ni to ni SKM en mene debe tadwa penji baba tieka ngo baba tieka ngo ne dong tieko no usema baba didi apenji en mano wacho ni achamo igna bich tawayo baba nini winje ko wacho apenji udolo ko gini ke mano baba emo wacho wan pok wacho iwinjo jopi wane mwan gi kura iwinjo so an kodi ka e TV ka jogi tik winji wang'eni baba dhi wanta iwinjo to ng'ewa ng'ewa ka adi mane kaka opange Osemoke kendo liel yiga makawuono tarik makawuono ni odiechieng' makawuono ni ng'abich mokalo paro na gimoro achiel en rapar marach mokalo so man watimo kodi e radio wegi so jakata moro nomako sanda ka setoko e funeral mokawo nyaka funeral watana ni nase chiemo tadugo nwora wiwa late by a lot wiwa ok no will Osemoke kendo liel hanumoni makoyo MC Jakaka Mega Spandito safu bottom